To jodak e gwenge mag Ndiwa e ward ma North Kadem dwaro mondo piny owacho mamalo oyar kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme nyaka e gwengego mondo giti kod chenrono e weche mag pur e kinde ma bende gipuoyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom chiwo chiemo ne jogo mang'aw moting'o jodongo e gwengego. George Juma miyowa ler. Piny owacho ma kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono makedo kod midhiechego mag apoya dhi nyime kod chiwo chiemo ne jogo mang'awo e kaunti ma Migori. Odiechieng' manyoro piny owacho ma kaunti Migori ne ochiwo chiemo ne moko kuom jodak e gwego mag North Kadem e sub-kono ma Nyatike. Erokamano ne gavana Ochilo kuom timo maber kokelonwa chiemo. A wakwaye ni kaber to bi omedwa chiemo nikech mobiro ni e joge North Kadem ward duong' ma waingo. Kendo gima ne wadwaro ahinya kaka jo North Kadem ward, wadwaro ni gavana Ochilo obi obedie wendowa. To wuotho e iwa ka ndiyo, lakini wadwaro en owuon okaw ji kuma obi Nyatike ka to obi e Ndiwa ka obi e North Kadem ward. Wago erokamano kuom kelonwa chiemo, ero wakawo chiemo. To gima duong' mwadwaro kuom gavana ni koyie to konywa, wan mond liete ma kiwiro. Chenro ni mar chiwo chiemo ne otele kod jatend migawo mochung' ne alwora, lokruok mar kor lwasi kaachiel kod midhiechego mag apoya Julius Nyerere mane owacho ni nitie ji mathoth mang'awo ma sani koro yudo pek e yudo chiemo. Wayudo ni lokruok mar lwasi osemiyo jogi nigi kech. Koro kechni e manifesto mar gavana nowacho nobiro ng'iyo ji marom, joma ni chien be oting'o bedo malo kaka mine manenagi. Omiyo kawuono wakelo chiemo lori tiba mopong' wachako e North Kadem ka. Wakelo ne jogo oduma, wakelo michele. Kata bed ni jogo yudo chiemo ne opuoyo piny owacho ma kaunti ma Migori kuom biro kod chenro machal kod mae mar paro jogo bende koro ng'awo moko kuom jodakgi to ahinya gwego mag Ndiwa e ward ma North Kadem dwaro mondo koro piny owacho mamalo koro yar bad kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme mondo giyud pi ma ginyalo puro godo. Thothne oringo gi koridore piny mwalo kocha, koro miyo wan e wi malo koni ok wayud kaka wanyalo konyore. Koro yawnwa wambe oluwe butwa koni. Atuangalilie kama kuna vile irrigation inatoka kule ipite mlimani ili hata sisi pia tupate. Food insecurity ma Nyatike watimo gik mang'eny. Nitie irrigation mitimo Lower Kuja mondo wabed gi chiemo moromo. Jodagi ma Ndiwa wacho ni nok mar koth osemiyo ok ginyal yudo chiemo maber, gino mamiyo thoth oganda bedo kod nok mar chiemo e gwengego. Hii area yetu ina ukosefu wa mvua. Kila mara huwa tunalalamika hatuna chakula. Tumeshukuru ametuletea leo. Bende gidwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro migi kothe kaachiel kod mbolea ma bende koro ginyalo tiyo godo mondo gigol chiemo moromo. Marwa to dang' awach ni ok en maber ahinya nikech jomoko sani watiyo gang'owa gi kodhi, watiyo gi kodhi ma kothe mag nyaluo. Koro ne wakwayo gavana ni bende omede yawo yor purni mondo omiwa kothe ma nyasani mag gredi gi. Oduma koyie to onyalo kelonwa mondo wakom nikech kech hinyowa gi nyithindo, nyithindo be walewogo e udi. George Juma, Ramogi TV, Migori.